Nairobi ka pok wawinjo ahinya kama oganda yude achiedh nade maduong' ahinya kaluwore kod koth mapek mamedo chwe to gwengewa waneno gi kendo wawinjogi koro ka kori ikete pim mane ka inyalo range kaka chal mar wach en sani kaluwore kod pi oula mokwongo wacho ni sirkal nowacho ni nitie bilions manoketo mabiro konyo ka El Nino biro kendo pesa ni nobedo passed budgetary allocations to no ogik samoro ma jatend piny owacho ni Nyasaye okonyo Kenya nikech koro neno ka El Nino ni onge to ok notieko juma achiel to El Nino chakore koro tiene ni sirkal budget manotim mane ibi kony go El Nino cha ok ang'e ni nodhi kanye nikech ka El Nino chakore taneno ka deputy the vice president koro wacho ni mondo governors ema mondo many pesa mondo okonygo jopiny to kuwacho wacha ni to chairman mar governors Waiguru okone ni to pesa mwamanyono to pok umiyowa tiende ni sirkal ok noikore ne wach El Nino to gidwa ni governors okony to pesa ma governors bi winjo tigogo bi ok gichiwo omiyo measures makoro gikawo ni NYS dhi konyo magi desperate measures maonge plan kane gin gi plan pesa mane gin gocha nowinjo gi ng'e nikech ma gima timore ok kaw higni mang'eny kapok wayudo El Nino owinjo wabed gi plan jojeshi ma Kenya na iwacho ni mondo kony jeshi ma Kenya are trained makata olalo ginyalo gero gi juma achiel omiyo deni sirkal nigi dwaro konyo jo Kenya jojeshi godine gigolo kon midwaro olalo aneno ka Migori mine ywak ni to okugernwa kata mano lalo ka wakal owinjo gidhi giger kata olalo go mondo okony to winjo waikre dikes gini mawinjo keti omomiyo flood gi kikuogi sirkal nyaka kony to in ja od bura intiere od bura kacha chike gi ukalo omenda gi mipuodho gi mag budget gi upuodho gi kacha kendo gikalo ka uneno ka gichopo ne counties e kinde madwarore un kaka jod bura gi tich maru mar timo oversight gi duto monego bed ni sirkal mamalo bende timo okenge mage ma isekawo kaka jod bura kata kaka jod bura kacha mondo mi twak makama bende odhi e nyime chenro mag kawo jolweny